Odiechieng to achiel tok duol matayo nengo modhi e pachoka EPRA lando medruok ma nengo mauta oganda mathoth ogolo ywak ne piny owacho mondo resgi kendo duok nengo mwandu mochuno piny. Maka kembe mag ji giwegi mauso mauta to wacho ni golo oko omenda mane sirikal oketo mondo sir jonyiew mauta en okang' madhi konyo e tieko nok mar mauta. Geno mar oganda ne dok piny nengo ngima e bwo piny owacho manyien nyochuo Luanda tok duol matayo nengo modhi e pachoka EPRA lando medruok e nengo mauta. Thoth jopiny koro chunygi otho ka giumnono kama resruok margi biro wuokie. Wan kaka nyicha wang'e ni president modonjo koro dhi bedo asla ni en asla odhi duoko no kada bech fuel kaka asla. Koko duoko neno mathiring'enye ma emiluongo ni koro thiring'enye. Ma koka tek ma koro wakene mada olo fuel nango tinwa ting ma pigi ne wiwa koso nango. Customer boki kwayo pesa mnomedi ok medi. Upande wa mbolea akasema ameleta mbolea chini. Kitambo watu tupande mahindi ni mwezi wa 3 next year itapandwa. Hata kuanzia sasa hivi kama mwezi wa 3 next year na ikipandwa tutachukua miezi 7 ndio tufune hiyo mahindi sasa. Hata mwezi tutakuwa tunakaa njaa. What mar fuel onego ng'i kaminya lokete because kodhi kama to kata dwe poko rumo to 100 days be poko chopo bende wan ga dier ni haskar ma hasla ni bodhi konyowa. Weg nyamburko matingo jowuoth bende koro wacho ni ohala dhi bedo negi matek kaluwore ni oganda ma pachoka ni kama tek. Mafuta imepanda juu. Hizi kampuni za Uber na Bolt hawapandishi pia mshahara. Isipokuwa rate yao iko juu kama 28%. Sasa ukiona kwa 1000 unaweza pata kama wakikata kwa 1000% yao commission yao inabaki 720 wanakata 280. Sasa hapo mafuta imetuathiri sana sababu wangeteremsha bei ya mafuta alafu hiyo afadhali. Yuwuotha kata okinyal medo ni kata siling 20 nikech onge pesa mancho dhigo kamoro. Jagari do dwati monango nikech gimoro amora nyaka chul municipal mi services mag gari go te nyaka tim. Kata kamano weg kembe mag ji giwegi mauso mauta to ni kod paro mopogore ka giwacho ni golo omenda ma piny owacho hinyo mede wi bech mo mondo duok chien nego mauta ne jopiny ma dongere dendo ni subsidy biro konyo neno ni mo bedo mathoth e pachoka gima nyalo biro duoko nego mauta piny. You cannot have on one side of the pipe a capitalist system of procuring a product from across the country, from beyond the country to bring them to Kenya. And when you come to Kenya, then you have a command kind of a system. That thing we are calling subsidy was not supposed to be subsidy. It was supposed to be a regularization. It was supposed to be a way of the government taming the exponential increment of the oil product. But I know the common mwananchi is feeling the heat right now, but it is imperative that we get back to the system of economics that makes sense. Kaluwore kod lendo mar EPRA petrol kore uso siling 179 kod otongla 3 kowuok siling 159 kod otongla 1 mane usego dwe mokalo. Diesel uso siling 165 kowuok siling 140 mane usego dwe mokalo kama uta mataya iuso siling 147 kod otonglo 9 kowuok 167 kod otonglo 9 mane usego dwe mokalo.